Machegni namba marote machuok en 3-6-0 kao kamano bende waidore mbui mag oganda Ramogi TV. Nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni Sami Kamau Ngotho madun bura ma Democratic for Citizens Party kata DCP oyere kajaod bura ma Ol Kalou e County Manyandarua. Kamau mano landi kaja loch kod duol mochungne yere pachoka IEBC yero madundo mano tim nyoro tich ang'wen noyudo mbulu mara maluf Pradega Beach 440 kaka jafwa marwa Otieno Job Lero. Kamau osingo matieno jodak kama Ol Kalou kendo kelo dongruok. Tok tich matek mar odiochieng' ngima mar goyo ombulu mane ni kod ywaruok maka kod kacha. Gikone, to yiero ma adundo makar chung' od bura ma Ol Kalou norumo. Duol mochung'ne yiero kod kiew pachoka IEBC olando Sami Kamau Ngotho mar duond bura mar DCP kaka jaloch tok yudo ombulu maromo 35,440. So I request Sami Douglas Kamau to step forward so that I can hand over this certificate to him. Jaod bura no moyiero nyiso mor mare kendo ochiwo singo mar tiyo ne jodak ma Ol Kalou. The people of Ol Kalou mulipewa everything. They were given everything from foods to goodies. Today they were fed with tear gas, canisters, bullets, but they have withstood all that and they have declared that the person of choice is none other than their chokora, Sami Douglas Kamau. Thank you so much, the people of Ol Kalou. I will serve you diligently. Kamau kwedo chochni manyo neno e sach yiero no mano weyo ka ng'ata chielo wito ngimane. We encountered goons that had even more powerful weapons than even the armed officers, driving around with numberless vehicles, Subarus and Prados and pickups. For them, I wish to tell them, today it is very shameful of you that even a life has been lost today because of your endless maneuvers within Ol Kalou. Nobody should lose a life because we have an election. We can compete and compete on ideas. There has not been any war here, commissioners, between the people of Ol Kalou. You have never had UDA supporters fight with DCP supporters here in Ol Kalou. It has never happened. Kamau no yombo jalar komno kod otiko mar UDA Samuel Mushina Nyaga kod ombulu moingo 30. Mushina mano yudo ombulu maromo 5,450. Gikone to noyie loch kendo puoyo Kamau kuom loch makamano. Jatend duond bura mar DCP kotelnegi kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ogoyo tache kar chung' od bura ma Ol Kalou ne nyasi mar loch mar Kamau Ngotho. Otieno Job, Ramogi TV.